Okinyi kar saa ariyo. Oganda Mantharin ochiwo kod masira marach mar apaya. Wuodh jopuonjre ong'adore ka bas mane riko gi sikul otuomore rigiri kod lori masombo kuoyo e gweng'no. Kaluwore kod joneno, loch kuoyono ne rik ridore ng'wech ka jariembo mare norem ng'uke. Bang'e notumo bas mar sikul mar Kamiguru Education Center mane rik biro kowuok e bath apaya komachielo. Ruodh gweng' Mantharin Isabella Mutura oyango wachni kogoyo mos ne anyuola mowito jogi. Lakini we thank God because ikuwa imebeba watoto wengi. Ilikuwa na 6 of them. Moja ameaga au wengine wamepelekwa hospitali. Na hata drivers wote wawili wa lori ambaye ilikuwa imebeba mchanga hata yeye ameenda. So we have lost 3 people, the 2 men and the 1 child. Jokanyo koro kwa piny owacho mondo yaw apaya no magi wacho ni diny kendo siko mana kanego jogi kinde ka kinde. Na kuanga hapa accident mingi, tumesumbuka na accident kila siku, hata wiki haiishi bila kupata accident hapa. Ombi letu kwa serikali ni waangalie hii njia waipanue juu accident zimekuwa mingi hapa. Mara mingi hapa magari mingi tumeitoa hapa kwa hii mto na hii barabara hapa inaitwa Unja Factory. Magari mingi inakuanga imeanguka hapa. Jogo manoyudo hinyruok noringodo e od thieth ma Consolata Nkubu ka ringre joma nowito ngimagi nitiere kar kano ringre ma Meru General Hospital. Simfros Okinda, Ramogi TV.